Kamano. Philip, in korka kori riwruok e kind duond bura mar UDA kaachiel kod ODM pod entiere kose en mano masetho mana kaka Sifuna ne wacho? Erokamano, Joyce, kuom penjono. An Philip Okech. I believe in democracy. Kendo democracy no my political role model. Tom Mboya champion for the same. Role model na ma ngima sani Raila Amolo Odinga. Ma party leader mar party ma I believe in its principles. Champion for democracy. Kaka ODM wa, kawachake kata kaka Kenya as a whole, we are a democratic country. Kiduogo ing'iyo party wa mar ODM, it is the Orange Democratic Movement. Democratic makoni democracy. We are at liberty to say whatever thing. Wan gi thuolo moro amora mar wacho gimoro amora ma wafeel onego wawachi. Mok dhi maber, wawacho. Madhi maber, bo wawacho. Koro kaka youth mar ODM party, anya wacho ni Sifuna wacho duol mar ji mang'eny mantie party. Nyuomruok mar ODM gi UDA, kata wach ni sirikal, ne bernwa kaka onagi. Kendo nwamor ka koro wayudo kaka wuodwa Mbadi obet kata kaka CS, Energy omiwa ndai. Koro nwamor ka nikech mae pok nwaneno kaluo. Lakini wawach ni kaka Raila Amolo Odinga nowacho. Raila Amolo Odinga nowacho ni en oonge sirikal. Sirikal ema ojoin ODM. Kendo kata ka ning'iyo KTN, kipenje weche sirikal to wacho ni penjuru Ruto. Koro wan waonge sirikal. Ok wanyal bedo e sirikal manego ji, sirikal moketo ngima malo, sirikal ma feel ni gima wacho is final. That is not the principles of the Orange Democratic Movement Party. Koro awacho niya, gima Sifuna wacho is at liberty. Babu Owino ka wacho the same. Sifuna wacho the same. Lakini jodong aich machalo Kaluma gini, TJ Kajwang', ma gin like gin bora gi yieng', ok ging'e gima jopiny wacho. Koro nowacho ni wabiro support the government ka wa feel ni us as a person, as an individual, king'iyo health, ng'ama wang' odino miluongo ni Aden Duale, ineno ka otemo force ji ni the health system is working. That is a lie. Kiduogo ing'iyo education system ma touch person at, a person at individual level, inyoro ka nyoro Mbadi, I'm really disappointed in Mbadi konyalo wuok oko mowacho ni the government doesn't have money to fund our education. Anya paro kata ka pacha mar lew kata mok ber, Mbadi ochopo kama ochopo nikech education. Ko the moment mowuok oko kowacho ni education marwa the government is too broke to fund, then I'm really disappointed. Koro nyaka wang'i kaka oganda onagi ni ang'o ma Ruto timonwa at personal level. Stadium ok bi chulonwa fee, ndara ok bi chulonwa fee. Koro nyaka wang'e ni wan be in gi pesa ofukuni, be in gi pesa minyalo tero go nyathini school, eka wabiro support government ni. Lakini ka Ruto par ni wan kaka jo ODM abiro support 2027 nikech no support Raila AUC kata nogeronwa stadiums, the wadako en oleko kendo nyaka ochung' mondo oya e leko molekono nikech odhi layo kama onindeno. Koro wan kaka oganda mar ODM wa support Sifuna kendo ng'ama omule to dhi mulo a bigger percentage of the Orange Democratic Movement Party. Ibrahim, karwaki e twak, in korka kori.